Iwinjo. Joyce, sama iketo tax rates malo. Iwinjo. Kiketo tax rates malo, to purchasing power mar pesa ma japiny nigo dok piny. To sama purchasing power mar japiny odok piny, to tiende ni ofogo a lot of things. Konego bed no dhi nyiewo gini material ni to ibiro yudo ni ka an gi siling 100, Joyce, to siling 100 ni anyalo nyiewo go gini, anyalo nyiewo go ma, anyalo nyiewo go ma. Ibiro yudo ni gigi duto gin gi tax element kuomgi. To sana mano kuro wawach kata ni consumption tax. Consumption tax en gimoro kaka VAT, value added tax. En gimi dhi yudo mana ka ng'ato timre nade o consumer service or a good. Tineno nyiepo. Iwinjo. To sama in sirikal iseketo tax rate malo, tiende ni purchasing power mar pesa na timre nade dok piny. Gima tiende ni kwa wuoyo purchasing power mar pesa modok piny, to wuoyo mana ni medruok mar bei mar ang'owa mar gimoro ma pesa ma an go kawuono kata nyoro ok nyal nyiewo gima no nyalo nyiewo nyoro. Koro yudo ni sama purchasing power mar pesa odok piny, Joyce, to kanyal nyiewo gigo duto mano nego na timra nade anyiewo. Amanyo other means of surviving. But again, sama medo tax rates, ing'e ni gima government nego bed ni timo, nego bed ni gi leverage on numbers. Kiketo tax rate piny, to affordability nitie. To ka affordability osebedo ni ji nyalo afford nyiewo mwandu. To ka affordability osebedo, to biro dhi to nyiewo, to be dhi to nyiewo, to ng'ane dhi to nyiewo, to ng'ane dhi to nyiewo. Tiende ni numbers timre nade medre. Kiswahili wacho ni kidogo kidogo ujaza nini kibaba. Tiende ni ka dhi manyiewo to ng'ane nyiewo, to ng'ane nyiewo, to ng'ane nyiewo. Government is generating pesa magidwaro matin lakini sate to pile. Lakini kikete ma affordability koro onge, ma ji 2-3 ema nyalo nyiewo gini, ji 2-3 ema nyalo nyiewo ma. To ni konego bed ni wanyiewo gini wan ji 1,000, to ji 100 kende ma biro nyiewe. Mano already osego government piny in terms of consumption tax. Iwinjo, Joyce. Koro KRA ok nyal chopo target kaluwore gi rates ma sirikal otimre nade oketo. To kami statistics mag taxes kaka sirikal yuto e taxes gi, number 1 magi yute mogik en pay as you earn. Tiende ni income tax. To income tax ni pay as you earn tiende ni en gimi ka kumondikie titimruok nade ichoro ne sirikal. To nyineno chien kacha kata ko kwa wuoye masani, nyineno chien kacha ka sirikal otimre nade, sirikal omedo tax rates within some bands. Nikiyudo 1,500 between 1,500 gi 800 ichulo pesa dicha 32.5%. To kiyudo 1,800 onwards titimri nade ichulo 35%. But mano is not even the issue. The issue kendo duoge housing levy kacha. Michuno employer ni out of gross tax, out of the gross salary mimiyo jatich, ka 1.5% titero ne sirikal. To bendo bro ka 1.5% sara nito timonadi tutero ne sirikal. Issue ok ne kata mane mar jatich cha. Issue nitie miketo kuom employer. Tiende ni imede osigo mano timre nade mano ongego. Ng'ani dhi timo gik moko mabiro miyo obendo duok tax liability kata mondo duok pek mare mar usuru piny. Number 1, obiro duoko sara mag jogi piny. Samo duoko sara mar jogi piny, ti bende kaka government pay as you earn me yudo cha your best performing tax obligation itimri nade igo piny. Ng'ani nyalo amua to timre nade oriembo jotich. Koriembo jotich kata modong' gi namba matin, jok modhi dala ka, sirikal ok nyal neno ni mae jogi odhi gi pesa monego bed ni gitimre nade gimiyo sirikal. Koro poor tax policies